Ero kama nya Alum maneno ka intie wach moro machandi kanyo. Ante gi wach. Yes. Dongruok mani Kaluo. Nyakwa ng'ini sida chakre kuom jotelo ma wayiero. Nikech dongruok itudo gi representation. Wajumbe ma wan go. Kakoro nyaka sani Ruto chako kelo dongruok kaluwore gi desperation mobedo go tok higa 2024. Tok kane gi winjore gi manosenindo moluor Raila Amolo Odinga. Koko chako kelo dongruok luowa motegno. Nikech ang'o oneno ka onge kuma dang' okuome kendo. Iparo nade ang'o miyo ne tamo Uhuru Kenyatta ne kelo dongruok machal kamano e kinde mane giwinjore gi Raila Amolo Odinga marute makoro yudo thuolo matimo ma Alum. Nikech yes. Nikech seche ma Uhuru Kenyatta gi Raila Amolo Odinga no winjore gi Raila Amolo Odinga. Nyakwa ng'ini Uhuru Kenyatta ne onge gi anything to lose. Iwinjo. No onge thuolo mano manyo marito Kenya kendo. Gichako winjruok higa 2018. Dong kamano. Ne 2022 Uhuru Kenyatta nok dhi chung. Ne onge gi desperation. To emomiyo nyaka koro wasiem wang' jotendwa. Ma koro emane tich gi. Jotendwa machalo wajumbe, machalo governors. Mano was their time. Ka koro governor, mjumbe, wawach kaka gima Rabuel wacho. Ni Sony Sugar ne ntiere stalled payment mag jopur tiang. Mano tich mjumbe. Mano tich mjumbe mondo follow up through the parliament. O push executive. Nyakwa ng'ini Kenya ka wantie kod constitution. Ng'ato bedo delegated role mare. To ka koro ng'ato ok tim role mare, then after desperation mara is koro wachako wacho ni ma koro gik mane pok waneno kok waneno dongruok. En gima rach, en gima kuodo wich ahinya ka koro tinde wajumbe marwa koro gilango tok jotelo ka gin ma koro giluore kwaya master. To magi tich mowinjo bed ni ne gitimo are chon. Makoro gikuod wiwa kaka sani koro wich kuoto mako Luo Nyanza ni nitiere gik moko mane pok waneno kaka ndara machalo pi onge Luo Nyanza kochacha. Koro ka jatend piny oneno desperation ma wan go to take advantage of this. En wich kuot mowinjo bed niya wakuong wasiem wang' jotelo mowinjo bed ni bisich kata push the executive wing of the government mondo kel dongruok nikech serikal en mar ji duto. Adier koso Miriam. Ng'ato chulo suru. Taka koro wachulo suru korwa kocha to onge dongruok. Ang'o manyisowa ni representation, taxation should be with the representation. To ka koro taxation we don't have representation mate ni dongruok koro onge madhi kocha. Ema koro waneno ka koro tinde kwa bire studio to koro wapako jatelo ka gima mano tich ni. Mano tich ni. Weuru wuondo wang' rais. Mano tich rais. Ok wachune mondo tim gima gik mowinjo beni obedo mandated e constitution dongruok winjo beni chopo Turkana, chopo Western, ochopo Kakamega, to chopo Luo Nyanza, ko chopo Dede Awendo constituency, to chopo kanyo, ko wuok odhi nyaka Nyatike. Dongruok winjo beni dhi kanyo ma ok wane ka koro nyaka wapak jatelo, muawer jatelo koko kelnwa gik machal kama. Mago wich kuot mowinjo beni ok wawache studio. Wich kuot Dr. Mark Matunga.